bioskop moyiedhi manyiso nyadhi manyocha ne en go. Ka wadhi nyime nyakwar Ramogi, wan kod weche ma bende otenore kod kaka wuodhe nobedo. Jolweny, jotelo kod jopiny ne oriwore kanyakla gi anyuola mar jatend jolweny mosenindo Jamadar Francis Ogola ma oiki odiechieng' ma kawuono. Ringre mosenindo ne ochwal gi ndege nyaka e paw ndeke ma Kisumu ma kaeto ne okawe achiel kachiel gi nyamburko nyaka e kaunti ma Siaya kama ik mare otimore. Jopiny ne ochung' gi oko kendo chunygi bende ne ok otho kendo ne gikowo ringre ma gikone okane kare mar yweyo mogik e yor nyadhi ka nyasi ne ota kod jolweny. Nyakwar Ramogi, ma e kaka wami kiyo manyisi kaka wuodh Jamadar Ogola ne chalo kowuok e paw ndeke ma Kisumu nyaka e kare mar yweyo mogik. E wuodhe mogik e piny ka, ringre jatend jolweny Jamadar Francis Ogola ne ochopo e paw ndeke ma Kisumu kar saa ariyo okinyi ka sanduk manoting'e obo kod bandera mar piny Kenya. Jolweny ma yande otelonegi bende othal karito jatendgi ma ngimane nyocha ong'adore apoya e masira mar ndege tich ang'wen mar juma mokalo. Bang' rwake kod jolweny, ringre Ogola ne oketi e nyamburko moyiedhi ma bathe kiyo mondo mi ochiw thuolo ne jopiny mane oyuoro e geng apaya mondo gin bende gichiw luor margi mogik ne wuodgi manyocha magoro olal ga apoya. Bang' keto ringrene e nyamburkono moyiedhi, wuodh Jamadar Ogola mogik e lop piny Luo ne ochakore. Nyamburkono ne owuok e paw ndeke ma Kisumu ka orieyo Kisian ka joma ne ochokore e geng apaya diro wang'gi mondo gine kaka ikowo Ogola dala. E apaya, apik ang'wen mamilo ma Otito telo, nyamburko mag jolweny maluongore ni komando bende obedo bathe koni gi koni kendo keto diere nyamburko ma oyiedhi ma oting'o ringre Jamadar Ogola. Jopiny mane ni kod apiko bende ne ok odewo nengo mauta. Ne gigolo apikni maggi kendo kowo Ogola ka moko bende ne ochwoyo obok kaka yor ywago thuon kaluwore kod kit oganda Luo ka mine bende ne fwadho obok e geng apaya. Kilomita manok kowuok e paw ndeke ma Kisumu, nyamburko moting'o ringre Ogola kanyakla kod makowe dolo kona ka omako apaya morie bondo. Jopiny ochung' e geng apaya kendo gigoyo oriti ne Jamadar. Ndara oywe kendo kata mana bogi mating'o osike ne ochuno mondo oleng're matin ka Jamadar kalo. Kaluwore kod kwan oganda mane ni kod siso mar goyo oriti ne Jamadar, chuno jolweny mondo olor kendo gole e ndara jopiny mane ni kod siso mag goyo oriti ne Jamadar mondo kik chenro deki. Ng'wech orie akala kendo ringre Jamadar donjo e lop kaunti manonyuole, Siaya. Jopiny diro wang'gi kama goyo tiklo bende goyo to bang'e gidolo kendo gidonjo Ndori. Mana kaka e alwora mar paw ndeke ma Kisumu ne chalo, e chiro ma Ndori bende ma en akerekeke ma koro rieyo kogelo kama ne nyasi timore, jopiny notuk kendo chuno mondo jolweny ochak kolor kendo mondo gigol jopiny e ndara ka piny otuk iywago thuon wuon nyota. Bang' gol jopiny manopoto e apaya e chiro ma Ndori, ringre Jamadar nomako apaya mar Seneta Obama ka ringre mol mos ochimo alego. Kendo omol mos nyaka e kar nyasi. Ka jolweny mane rite oseikore kod othiwi ma nyatiende nyange mating'o sanduk. Bathe koni gi koni, jolweny pangore ka girwako jatendgi e nyasi mare mogik e piny ka. Jotelo oyuoro ka itimo nend Jamadar. Kowuok e alap mar nyasi e sikund primar ma Barack Obama, wuodh Jamadar Ogola mar dhi e kar yweyo mare mogik ochakore. E dho rangach, jolweny rito jatendgi ka bende buro oikore mar rwako Jamadar e piny joka oling' thi. Nyiduonge kod dho mbata omako kor lwasi. Bang'e to iketo ringre e lowo. Jolweny pangore kendo magin 19 winjore ka igoyo oriti mogik ne jatend jolweny kapok anyuola kod jotelo mamoko okawo lowo kendo oole bur ma osepiele Jamadar. Ranyisi ni koro odok e lowo. George Bati, Ramogi TV.